Kaman. Okay. Wach mangima mukalo. Koro mano mar uso. Okay. Beno pogore gi wach mar pogolo. An wuoro. An gi nyithinda madwana poglo. En aluwo process mane? Ka en gi nyithindi midwani poglo, ok idhi e court. Mana kaka Madam Rachel osewacho, nitiere form mijaso miluongo na application for land control board. Ayude kanye form ni? Form ni joka eni cyber inyalo download. Okay. Kata kokene cyber nitiere office ka land administration officer, me secretary mar board en kode inyalo yude kanyo titimo photocopy nikech government printers to ne kelo giga kaka stationery to sani tindo gikel gi koro idhi kawo mano tidhi e cyber ti photocopy copies adek tiketo. Okay. Kiseketo te ijaka gima nyaka muhimu manyaka bedie kisubmit application and search. Okay. Malo manyiso ni lo ni nyingi. Copy mar search ya. Copy search original or copy no kiketa photocopy. The original one ma register or sign. O sign. Emi bedogo ikete gi KRA pin mari kod copy mari mar kipande. KRA pin o mangoka. Land transaction sani ok tim maonge KRA pin. Okay. Ni pin winjo. Onge transaction mana kaka ng'eny gik moko kata kidhi ka KRA account sani nyaka ibed gi KRA pin. So mano en gima ochuno. Ma kionge KRA pin kechata kami bodhi loso titles nyaka KRA pin obedie. En mabe michulo pesa mar e-citizen cha. Nyaka obedie. Koro an gi search ma original no copy sadeko bende an go gi KRA pin mano nago. Gi copy mar kipande mara. Gigetero nenga. Gigitero ne land administration officer. Okay. Manie gini all the sub counties manie Kenya ka. Okay. Gi kata ko en there physically office gini tiere. Kolo kaka kidi kaka Kisumu wan gi sub counties auchiel. Yes. Kisumu sub counties abore Kisumu county. Yes. Kolo every sub county nigo office mare. Okay. Mar land administration officer. Mantiere officer kanyo mar receive forms go. Okay. Kagise yudo gi to gi process gi. Then mana kaka Madam Rachel wacho land board romo kaka Kisumu manyalo wacho no romo dwe ka dwe. Every board romo those 8 sub counties. Koro ibo mi tarik kagise neno karatasi ni go ni kare. Timi tarik midhi mbele jo board gigik mone gidhigo jo mone gidhigo nikech kaka jaduong kapogo lopa kama mangima nyaka mama bedie gi list mag nyithindo tetete mapogo ni lowo. Okay. Ingeni mama kore mabedo judge mar nyithindo. Makoro kowe nyathi moro oko. Ok nyali yena na chopa asieke board kaka jaduong garungu mana kenda aonge mama to kama mama no setho to nyaka bed gi death certificate mar mama. Okay. Gi consent mag nyithinda ma ndiko. Ni wayie ni baba opoglo kama. Consent nyaka en consent mindiko ka mbele wakili. Commissioner of oath. Ero kaman. Koro land board ne mabro ngisa tarik mar ome kodgi. Laka seman record gigi te. Mano. Sub county makama gima bene gitimo giketo gigantie ka notice board ma sub county gi DCC gi ACC gi the chiefs omie publicity mang'eny gin program mar kigangi mate. Koro kagise kete to en ka chief en ka assistant chief en ka ACC en ka DCC to be sami dhi mi team application no be gibo nyisi ni board makama kaen kaka nyakach to nyakach board ne madweni waromo wadhiro motari kama chalo kama chakre sama kama nyaka sama kama kejini sama gigi kie. Okay.